Nyakora mga John kamora mora mintiere aneno kanyo kwa sero mosabiro gi dakika par mar odiochieng mar kawuono sache mabende nek bende iyudo chenro mar Migago. Kata kamano chenro mar Migago biro bedo kwa kelo ni e seche mabiro ka bende gisani mana timore e doho maduong' mogik en romo mabende no bagi romo makende mabende no bagi kod jong'ad bura abiro mantiere e doho maduong' mogik romo mabende niketo weche kare ne chakruok mar bura manego bedni ichaka yanga odiochieng makinya bura mar winjo ng'ur mabende nosechwala hinya kotenre kod duoko mar yiero mahigani mabende nolando William Ruto kaka jatend piny Kenya moyier pari nyaka sani kaluore kaponi nononi ni okilu bura kata mana timore e doho maduong' mogik nyaka sani mana jogo eko mabende nochiwo ng'ur maromo abire mabende ibiro bed ka iwinjo bura margi parni ji ochiko nochiwo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik nyaka sani koro ng'ur ariyo sethichoko mano ng'ur moriwo mar Moses Kuria kanyakla gi David Mwaure jal mabende nochunga e lemo mar ten piny Kenya kaka jachunga koka mano duchi makawuon nyakora Ramogi Juanga antiere kagi Evans Ogada ukil kamaloka mabende biro bedo kwa fuono godo weche mabende natimore e doho maduong' mogik e pachoka Evans taroki kendo ni machiegni ang'eni na ng'adi matin ka wacho ni nwadhi e weche manyien kata kamano kapok wadhi e weche manyien wadwaro mar mondo mi wanyis jopiny ang'o mana timore e doho odiochieng makawuono ang'eni jopiny noketo wengegi kacha samoro moko kuomgi okia ni en ang'o mabende natimore mana kinyalo mna chako nyiso jopiny pre-trial conference mana timore e doho noriwang'o. Okay. Koro kawuono nokwayal case kawuono ne en chieng mar pango kaka case ibro chak kiny koro e pre-trial conference gima timore en ni nitie weche moko ma daluongi gini dondi matindo mane nyaka kwe matieki kawuono kiny kwa chako petitioners jomokelo petition iwacho ni dondruok dholuo manitiyo go cha jomokelo petition go kiny wamiyo gi seche adek respondents ma William Ruto Gachagua IBC jomonego duok petitions wamiyo seche adi koro mago e gima ne pango then wan gi oboke moko affidavits responses mane jomoko kelo to wachore ni nokel gi late nikech court nochiwo order ni gigi onego duok by this time koro mago ne onyeko atieki kawuono mondo kiny kwa chako twayalo case without interruptions according to time momiyo. Yes. Wakili bende kanyo kaluore gi jogo eko mabende nochalo ng'ur margi wan gi Raila Odinga gi Martha Karua mabende waneno kanyo ka omi seche adek mano wakili magi gi okinde mabende biro chung' negi okinde ang'wen omigi seche adek mamoko moriwo wantiere gi John Njoroge Youth Advocacy Africa Halifa David Kariuki okia mtataga understand gini from the perspective mar court paying indik their decision. Koro ngeni time be onge kodgi. Time ma wan go a constitution under article 140 and time machuok kabisa. Koro jogi be nyaka winj. So okinde madhi e court kachacha. Onge gimoro manyien magidhi wacho outside oboke magitere court. Gima gidhi timo kiny and what we call in English highlight. Wadwaro gik ma ochuno ruok ma court onego put emphasis on kagidhi make determination highlight tirango gik ma opponents owacho ma ok kony case margi mage gik mi pick out and the same gi respondents rango petition wacho ni mage gik monegi rang as a judge gigi mbeko the petition koro mage gik ma itimo in highlighting okidhi los story gik moko mang'eny mok konyi kachacha keep your arguments wache e dhongere ni short and sweet. Yeah. Nikichangeni bende okinde bende na thoth kata mna kwan wang'eyo okinde mabende nochung' ne kweth mar Kenya Kwanza Azimio ne githoth sani koro doho maduong' mogik koka der Chief Justice Martha Koome ong'ado seche mabende ne bende ong'ado kata mna kwan mag okinde nyaka ang'wen ahinya kotenre kata mna gi okang' makamano wang'eni Martha Koome nowacho ni okinde duto te ok nyal loso kaluore gi space kata mna thuolo man kacha oyalose weche mag arita kwe midhusi mar corona bende pod wantiere godo COVID-19 kata kamano nowachanga ni gibiro duogo kendo saa 10 mano mar losa keni saa 10 ka giduogo to koro gibiro wachango
Well, nitie weche adek mano muoch ndalo mane gitimo pre-trial conference ma representation mar IEBC. IEBC ng'eni koro nigi okinde set ariyo ma wacho ni represent IEBC. Wan gi Professor Githu Muigai gi Kamau Karori ma represent Chebukati gi commissioners moko ariyo ka. Then wan gi Isa Mansur gi Paul Mwite ma represent commissioners majority ma ang'wen ka. Koro gibro duoko ani in terms of representation mar IEBC wabro kao mane to we mane. Then wan gi affidavits gi documents ma wa file late. Koro gibro miyo duoko ni wayie mondo documents gi odonji koso wathul gi oko. Then a third issue ma gibro dhi rango en ni nitie application achiel mane Githu Muigai and Karori Giri no file mar striking out documents like Isa Giri. Mane be duoko mo expect ni ginyiso apar. Professor Tom Jensen, Senator Makisumo, owacho ni kanen herona ken riekona gigite weuru wodhi mbele wachak yalo gi all these documents without rango watch representation. Jo IEBC gi both factions watch. So let us see ka gibro yiere gi agenda professor or gibro thulo gi gioko. Yes. Wakili ben kata muna kani winjo mathako me ka bende wacho ni moko kuom ng'ur ma bende gibiro winjo dochi makawuono. Ada wacho ni koro gi sum them up. Gin ng'ura apar ma bende dochi makinye chakro dochi makinye gibiro bedo ka giwinjo. Achiel kuom gi gin nono kata mana original forms mago 34A ma bende nochiwo. Wach moro ma bende kata mana mathako me nochiwo. Nochiwo thuolo mar no wacho ni ballot boxes kata mana sanduge mag luto ombulu mawuok e polling stations kuonde kwano ombulu madirom 15 nego bedni iyaw mar mondo mi otimnegi nonro e kind seche 48 kata mana kamano aneno moko kuom polling stations makamago mabende koro kome wacho ni nego bedni iyaw mar mondo mi otimnegi nonro ahinya gintiere e gwenge mag Hoho mar Okak, nitiere gwenge kaka Nandi, Belgut, Kepsuser, Chepkutum Primary School, mane county ma Kericho, bende e gwenge mag Dhuadh Nam Chumbi, mago counties man tiere gwenge mag Dhuadh Nam Chumbi, wantiere gi Jomvi, Mikindani, nitiere kanyo Ministry of Water Tanks polling station. Koro polling stations makamagi 15 ma bende idwaro mar mondo mi otimnegi nonro e kinde thuolo mar seche 48 kaluwore gi in kaka wakili. Maendi bro fuono kata mana ma yangor nade? Well, range ka ng'ama odhi hospital tiwacho ni atuo akirni denda awinjo kalit matin. Koro wadwa kao sample mar remo kuomi mondo wane ni tuo mane machandi, midhusi mane machandi. Koro mane effect mar order no mar scrutiny. Wadwa dhi rango those choice areas miwacho go mondo wang'ini ballot papers manokwan giromo adi e sanduge go. Kasto warango KIMS system nikech order mar KIMS be ochiwo. KIMS ng'eni ne record joma donjo. Numbers mek ballots gi, is it the same gi their record appearance mane KIMS oketo? Koro mano as a sample area wabro rango ka mibadhi notimre or not. Koro mano ema paro ni the intention of scrutiny no is intended to do. To bendo si ochiwne gi seche 48 koro wabro neno ponono ni nonro makamano notimre obro timre kata oyo. Nyaka timre nikech ng'eni order kosechiw onge nindo. Ubro bedo kanyo, scrutiny bro timre. Udagi uye nyaka rum. Nikech at the end of it there's a report ma register mar court nyaka duokni Supreme Court. So nyaka timre. Wach machielo wakili mabende nwawinjo kata mana achiel kuom okinde mabende ochung'ne IEBC mano Attorney General machon mapacho kamano Githu Muigai. Nwacho ni nitiere moko kuom kata mana ng'ur mabende nochiwo affidavits mabende nochiw tok seche mabende nego bedne ichiwo ng'ur makamano. Kaluwore gi Githu Muigai bende niwinjo kanyo kata mana kano wacho ni achiel kuom okinde Isa mano Mansur mabende liekre ni bende pod nitiere kaka achiel kuom okinde maga IEBC. Ng'ur
mabende kata mana gichiwo mabende wageno ni mano Chief Justice Martha Koome biro bedo kata mana kaduoko. In kako kel kata mana keng'eyo petitions mabende giwacho ni no bedo filed outside 7 days. Mano kaluwore gi pende chike ma pacho ka. Chief Justice ma pacho ka endi nigi oteku mar timo nang'o kaluwore gi bura makamano. Well, otek ng'eyo kaka gibro yale nikech ing'e ni ntie one issue on the representation mar IBC. Who is capable of making decisions for IBC? Namonego kao okan in terms of IBC. Mano is a question before them. Kurengeni ka gidhi magi decide sani ni we prefer Githu mondo los on behalf of the IBC or wakao Professor Mwite and Isa or los on behalf of the IBC. You will have decided a material question might before you. So we wane kaka gibro duoke, but a difficult task for the court to do. Nikech mana wach machielo bende kata mana chudo nikech okinde gi bende kata mana ka dhi chung ne kweth ka kweth nyaka chul gi ntiere gimoro mongere gi dongere kaka procurement. Idhi chul kata mana ng'a dhi chung e longa to ga dhi chung e longa hinya IBC ka bende moneno kata mana ka pogruok ntiere. Sani dongo ni majority gi minority. Okil ma bende chung ne kata mana commissioners adek bende nitiere ma chung ne commissioners ang'wen. Otek nikech Professor Githu Muigai owacho ni decision mar appointing advocates is a procurement question ma secretariat emonego tim. But gima Githu oknyisi and the decision to go to court is not a procurement question. The decision to go to court and instructions mimi or lawyers, mano is a commission decision. The commission bro decide ni wadhi e court. Kwa dhi e court, wadwani wami advocates this case. The commission can decide ni secretariat miwa panel marwa waneni advocate mane mo instruct. So mago two different legal questions. Where waneni Supreme Court bro determine nadi. Okay, ngima yota hinya. Warito neno kata mana ka onigi duogo kanyo sa apar na ngoma bende gibro bedo kata mana ka giwacho. Bende wakili ji ochiko no chiwo ng'ur nyaka gisani kata mana ka ni winjo Chief Justice Martha Koome. Othicho oko ng'ur mabende no chiw kod ji ariyo. Mano Moses Kuria gi David Bwaure. Bura mag ji ariyo mothich gi in kaka wakili. Akana bende ni yudo thuolo mar yudo kata mana ka mar ng'iyo ng'ur magi mabende na gichwalo. Enyim doho maduong' mogik. Di wach nang'o kaluwore gi bura mar gi mothich. Mar Moses Kuria chato ne chendo kata king'e nikech ing'e maber ni kidhi challenge a presidential election, idhi challenge declaration mar the presidential declaration, the president elect. Moses Kuria to nugu gimeke en odwa dhi challenge gik moko manotimre Bomas ma moko border on gik moko ma obila onego deal go. Koro ng'eni no, he gave the court no opportunity to give him a second look. Makaka gik mikiro oko immediately. So question mada page ni no you know what sort of legal advice mondo ter gi ne court. Mar Moure no kasome matuta henya, but questions mo kelo go are basically same questions ma jomoko gi okelo. So they have the opportunity to seek for a review before the court. When the court will consider their decision marti chogioko, but okane kagi bro succeed. Ero kamana enya wakili make managi kanyo gisanya kwa Ramogi Tv dwaro dhi achiel ka chiel nyaka e doho maduong' mogik mapachoka kama benda dhi tudragi nyawadwa mano jafombo marwa Kristo Wino mabendo osebedo kogoyo tach e doho maduong' mogik ka bende no luwo chenro makamano. Kristo Wino mana kinyalo mana winja e yo makare nyalo mana nyiso nyakwa Ramogi Tv en ang'o mabende na timre e doho maduong' mogik e pachoka indi weche mabende ni fuono. Erokamano Sharon, e kindeni joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik e pacho kae bwo telo mar Lady Justice Martha Koome okawo yweyo matin ka gidhi luwo moko kuom kwayo ma ochwalo e nyimgi kod kweth mag okinde mawuok mokel kod IBC, kweth mar Azimio kaachiel kod kweth mar Kenya Kwanza. Kendo gisingo ni kochopo seche mago saa 9 ma midhiambo to gibiro duogo kendo lero ne jopiny to ging'ado bura machal nade ewi kwayo ma ochiw kod moko kuom okinde kane wageno
ni amen mar wach dhi nenore e nyim doho mamalo mogik ochakore achaka seche ma tieno ni ochakore okinyi ma kawuono e kind kweth ariyo mar duol matayo yiero e pacho ka IEBC jakome mano okil mar jakom IEBC Wafula Chebukati kod Professor Gulie kaachiel kod Boya Mulu kod kweth machielo ma obiro e lo jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit ma odwa kelo liet e doho mamalo ka duto giwacho ni gin kod ratiro mar chung'ne IEBC. Ka waneno kweth machielo otelne kod Githu Muigai mano Attorney General machon kaachiel kod kweth machielo ma bende otelne kod okil Kamalo Kapol Muite, kendo wageno ni wagirito kod season to doho dhi ng'ado ni to ng'ano monego bed ni loso e wi IEBC nikech IEBC obagore diere kaluwore kod duoko mane ogol tarik 15 en ni IEBC obarore diere. Nitiere kweth mar commissioners 3 motelne kod Chebukati kod kweth mar commissioners 4 motelne kod Juliana Cherera. Koro e nyim doho kae bende kweth mar Chebukati otelne kod Githu Muigai ka kweth mar Cherera otelne kod Paul Muite. Kendo warito neno to doho dhi wacho ni jo okinde gi duto gidhi loso wi IEBC kose idhi na kawo okil achiel kata okinde mamoko kweth mar Githu Muigai kod kweth mar Paul Muite ng'ano madhi loso e wi IEBC. Wach mar bende medo kweth mar jatend piny moyier William Ruto thuolo machuok bende oneno kaka e ka okinde mag William Ruto jatend piny moyiero wacho ni thuolo momigi okoromo kendo gikwayo doho mondo omedgi saa achiel mondo gibed kod thuolo moromo mar fuono weche e lo jatend piny moyier William Ruto. Koro mago bende moko kuom gigo marito neno e seche mag saa 9 kinde mar joyal buche 7 mag doho mamalo mogik biro duogo kendo mar lero ne jopiny to gichopo e bura machal nade. Kwa wer ko gik mane timore e doho oko ma doho arita kwe oridi, kata kamano jal moro ne omuomore e aluora mar doho kendo okelo tungni matin, kata kamano ne obiro kendo monjo kamane jofwamb weche omit mondo bed kaka luwe chenro mag doho. Kata kamano jofwamb weche kaachiel kod jo apisas mag arita ne ondhiye kendo gole oko mar doho kane ogoyo koko ka owacho ni obende en kod ratiro mar mondo ochwal ng'ur mare kaluwore kod gigo matimore e pacho kae. Sharon jal ma omuomore aluora mar doho ni oken ma odiochieng' mare mokwongo mar muomo arita kwe ma oket kod officers mag obila e kinde mane jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki ne ringre oket e od bura maduong' ma pacho kae. Ne omuomore kendo ne odonjo nyaka e od bura ka ogo koko. To kane riwruok mar duond bura mar UDM ben kod romo mare Bomas of Kenya, jala achiel ni bende ne omuomo kendo donjo nyaka kogo koko. Chieng' mane Azimio ogwelo romo mar jokanyo mag International Delegates Conference, jala achiel ni bende ne omuomo kendo ne ochako go koko e aluora mar Bomas of Kenya. Koro en ng'ano mosebedo ka muomore kendo odhi ataro kod chenro mag arita kwe ma oket kod apisas mag obila. Kopogre kod mano, kwe nitiere, jopiny bende oko biro aluora mar Supreme Court ka jal buche maduong' Martha Koome okwayogi mondo gilu chenro makamae e miethe gi kokalo e wang' tipo kata e wang' Erokamano ahinya Chris Owino. Nyakora Ramogi Juang' wagoyo mos kaluwore gi ng'ikruok mabende nobede. Wantiere gi Chris Owino mabende pod luonwa weche mabende timore odiochieng' ma kawuono e nyim doho maduong' mogik. Obiro bedo ka okelonwa weche makamagi achiel kachiel. Parni doho maduong' mogik biro bedo kendo gi romo kono chopo kanyo saa 10 mamidhiambo. Kopogre gi banya kwa Ramogi Juang' ateri nyaka e kaunti ma Siaya. Moko kuom jodak e kaunti ma Siaya okoni gin kod geno ni doho maduong' mogik biro golo duoko maber kaluwore gi bura mane ochwal makwedo yiero mane otim tarik 9 mar dweni. Gikoni gin kod geno ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne oyombo kendo biro yudo ratiche kokalo kuom doho maduong' mogik. Nyakora Ramogi Juang' wach makamano biro bedo kwa kiloni e kinde thuolo mabiro, kata mana kamano par ni
odiochieng' ma kawuono doho maduong' mogik e pacho ka kata dak yiero gi dhongere Supreme Court nobedo kod romo mar ikruok e nyim bura ma bende igeno ni gibiro chako